twak ni dhi dong kaka ne oselose chon ni debate en kata twak en dakika 90. Tijwa kaka jofwambo kata ute mag fwambo en chiwo thuolo mar jopiny jogo madwaro telo kogno. Koro mano en thuolo ma jopiny madwaro tiyo godo. Koro jopiny biro tiyo gi thuolono kaka gidwaro. Wan kaka jofwambo kata ute fwambo gi keyo wasechiwo thuolo mar jopiny ogo jotelo madwaro kombe mopogore opogore kogno. Kaka magi jotelo madwaro tel mar kom mar ker ogogi kogno. Kama Mwaura biro bedo kanyo, Wajakoya biro bedo, Wajakoya kobiro, Mwaura kobiro, thuolo no ibiro bed kanyo, kamera biro menyo kombego dakika 90 banyaka rum. Menya kanyo to gigi matimore. Nyalo ibiro menya wan gi thuolo mang'eny ibiro menygi to wanyalo bedo gi twak moko mopogore opogore to kombego kamera biro menyo kanyo dakika 90 nikech mano e tijwa kaka ute fwambo gi keyo chiwo thuolo mar jotelo mondo ogogi kogno. Gima watemo timo en ni watemo